Bang' ywaruok ma osebede kind jatend piny Kenya William Ruto kod bad migawo mar doho ewi ng'eto ma doho osebedo kagolo ewi moko kuom chenro mag sirikal, romo mar doho kod piny owacho koro nochopo kare. Romono manokelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto, gai mar doho Martha Koome kod tend od bura olieko moko kuom winjruok mag moriwo koda katiyo kanyakla gi geng'o mibadhi madibedie bad migawo no kod chiwo sir mawinjore ne bad migawo no e tawo chenro mage. En romo manobagie kar jot ma jatend piny Kenya e buore Nairobi. Romo manotimore kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar doho Martha Koome ka bende noyurie gi bede piny owacho adek kamoting'o bad sirikal maduong' kata executive, tend od bura, legislature kod doho mong'ere kaka judiciary. Romono ne en mar temo kwe weche mag ywaruok ma osebede kind sirikal maduong' kod bad migawo mar doho. Bang' ka jatend piny Kenya William Ruto yande oseo doho ni thiro chenro mag piny owacho. E romono, bede piny owacho adek go yango mibadhi kaka obadho ma osebedo kang'uko chenro mag doho e pacho ka kama thiro dongruok mathurka. Giyiere kedo kod mibadhi e bede migepe mag giwegi kendo neno ni gichiwo chenro mag piny owacho ne jopiny ma onge akwede mora mora. Gisingo sumo paro e migepe maggi kendo yudo paro ewi kaka inyalo ked kod mibadhi anyate migepe mag piny owacho kendo neno ni oganda jo Kenya oyudo chenro mag piny owacho kaka dwarore. Bura no omiyo bede piny owacho adek go ndalo 30 mar kelo paro mag gine aput ma ibiro chuogi gi ogai mar doho Martha Koome, aput motisi ni National Council of the Administration of Justice NCAJ mabiro chiwo kenge mag kedo kod mibadhi e kidienje mopogore opogore. Bad sirikal maduong' kod tend od bura oyiere siro dwaro mar doho mar medo kwan mar omenda ma biro konyo tawo chenro magi kamoting'o ndike tich jong'ad bura marom 25 e doho mamalo kata High Court, ndike tich jong'ad bura par e doho mar aywagra kata Court of Appeal kod ng'iewo nyamburko manyien ma koro biro konyo e chwalo chenro mag doho e yore mag wuodhe. Bad sirikal maduong' kod tend od bura bende oyiere tawo chenro magi kaluwore gi chike ma pachoka kendo omiyo ng'eto mag doho luor mowinjore. Romo makama biro bang' jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar doho landa yanga ni giikore goyo mbaka e weche ma osebedo kakelo fwere e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod doho ma pachoka. Anataka mazungumzo na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote. Na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Might have received reports because we have the various machineries and agencies that are charged with the responsibility of collecting information. And we would like to engage him so that he can give us that information. Because we all have a responsibility of solving our problems in this country. We all recognize corruption is endemic, it is a problem, it is unacceptable, it is condemned, it is actually a criminal offense. Kata kamano, romo makamano kwede gi jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molodinga kowacho ni romo ni yiene piny owacho donjore chenro mag doho kendo ketho demokrasia mathurka kalore jatend piny Kenya William Ruto osebedo kabuonore mluwo chike ma pachoka. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president will decide. If there's going to be a dialogue over issues of governance, the engagement should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. We saw it happen under the rule of Mr. Moi. And we have tried to caution the current Chief Justice not to go to bed with the executive. It's an unfortunate, and we hope that the rest of members of the judiciary are not going to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance with the law and the constitution of our country. Odinga ne wuoyi kaunti Malamu e kinde chako limbe mare kadho wadh nam chumbi.
Wenge koro rango piny owacho ma pachoka ka bende gibiro tawo chenro mag kaluwore gi chike ma pachoka e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto to osebedo ka buono chwalo chenro moko ma ok oluwore gi chike ma thurka. Kwa dhi mbele nyakoro mga juang' pek mar ngima